Olimoya wendora Abane limoya Olimoya wendora Japuonj limoya. Agone Ruoth ni erokamano, Nyasaye ma ono motimo ng'wono mondo wawinj kuome. Walam Nyasaye kapok wachako. Wuoro maler, Nyasaye mok lo, Ruoth mosiko ma nyaka chieng', jaler mar Kalvari, Nyasach nyiseche, Ruodh ono gi ranyisi. Erokamano osetimo ng'wono e thuoloni mondo wawinj kuomi. An ka kaka tung' duol nono, in Nyasaye mowuoyo gi ji, wuo kodwa e teko Roho Maler. Yud duong' e thuoloni Nyasaye, ka wach mawuok e lewa konyo chunje kod ngima mag jogi. Erokamano osenyisori kuom olo teko Rohoni Maler mondo okaw thuolo e ngimawa. Lami Nyasaye kwachako, bed Alfa gi Omega, to nyinge duong' e nying loch mar Yesu akwayo. Amen. Wayudo somo marwa ma kawuono e muma mar weche mag ndalo mar 2 7 matindo 13 kod 14. Wayudo somo marwa ma kawuono e weche mag ndalo mar 2 7 matindo 14, 13 kod 14 mawacho niya, to kamiyo polo mondo ng'awre ni kik koth chwe, kata ka chiko bonyo ocham piny, kata ka kelo dera kuom joga, ka joga moluongi gi nyinga nobed mamuol, kendo ginilam, kendo gilamo ka gidwaro wang'a, kendo gilokore a e yoregi maricho, eka anawinjgi gie polo, mi nawenegi kethogi, kendo nachang pinygi. Nyasaye mondo obed somo mar wachne. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye osiko kinde duto, gik moko te biro rumo, to wach Jehova ok norum. En thuolo maber jaler kuom wach ma Nyasaye oseketo e lewa mondo wawinjre kodi e nyim Nyasaye kuom wach ma Roho Maler osekelo e weche mag ndalo. Weche mag ndalo, wan gi weche mag ndalo manyalo timore ndalo ka ndalo. Ruoth omiya wach e kinde mar ndaloni mondo wawinjre, wayud kaka dwalam Nyasaye kuom wach manade mantie. Thoro mar wach kata ujumbe madona wuoye e thuolo maberni en mirimb Nyasaye. Mirimb Nyasaye. Nyasaye e kinde mag Suleman maka Daudi, Suleman nobedo ruoth. Daudi wuon-gi nowuoyo kode ni, a Solomon, Nyasaye osetama ni ok nager ne hekalu ni wera lweta otimo remo. Wachno nowene Solomon mar gedo hekalu kendo mar chungo pinyruoth mar Daudi ke Jesse bang' ka Daudi osetiyo kuom higni 40 kotelo ne oganda mag Israel. Sama Saulo nokawo kom ruoth, nogero hekalu mane Daudi oseikone gik moko monego gergo. Kendo Muma lero ni nogero nyaka kambi mar palace mar pinyruoth e piny e Jerusalem. Sama nogedo, mane otieko gedo, wachni nochuno, haleluya, Solomon mondo otim misango ne Nyasaye. Sama notimo misango e dir otieno tir, dir diwuor, Nyasaye nothinyorene, Nyasaye nowuoyo kode mokone, a Solomon, aseneno tich mitimo kendo aseneno kaka iwalo hekalu kod pinyruodhi e nyima an Nyasaye, kendo adwa wuoyo kodi weche moko manyalo miyo Israel odhi nyime maber, Israel osiki kala wasike, Israel osiki kane tudruok gi winjruok koda, Israel osiki koluoro nyinga. Mano wach mane Nyasaye wuoye gi Solomon sama Nyasaye nolime ka entie nindo mar oro gotieno e yor fweny kod ranyisi. Agone Ruoth ni erokamano momiya wach mondo aler kuom wachni kidogo kaka mirimb Nyasaye nyalo biro e piny. Nyasaye nowachone niya, ponono an Jehova akelo aloro polo ma koth ok chwe, ma piny omieno, ma piny otuo. Po nono an Nyasaye akelo dera mar kech, mar chandruok, mar tuoche magalagala. Po nono an Nyasaye akelo bonyo mondo ocham piny. Ka joga miluongo gi nyinga, joga miluongo gi nyinga nobolre e nyima ka gilama, ka giwe timbegi kata yoregi maricho, to an Jehova Nyasaye nawinjgi gi e polo malo, nagol dera, nagol tuoche, nagol masich piny, nagol chandruok, nagolo dekre, nagolo bonyo, nayaw polo mondo koth ochwe, anachang piny. Wawuo e piny matuo ma bonyo mako, ma korona omako, ma chiedh nade odonje, ma chandruok olore, wera mirimb Nyasaye oa piny. E tunge piny ang'wen, e konde piny, e alwora mag piny, e joteko, jorieko, joloch mag ruodhi. Piny tungni e thuolo ma owinjore kodini. Yamo wuok magalagala. Yamo motamo joteko gi jorieko. Yamo motamo josomo gi jomwandu. Yamo momiyo nyaka piny ruodhi otuk oko ywak. To mane wach onyalo miyo nyaka joma nyo oseyie nyalo lal ma yie gi lal. Yamo nyalo yweyo, oula nyalo dhigo. Ruoth omiya thuolo mondo awuo kodi ng'wono maber mar wachne mangima. Wach malero en mirimb Nyasaye. Jehova mawacho ni ben ponono akelo mirimba. Mirimba ogik koda e loro polo. Mirimba ogik koda e olo bonyo machamo piny mayweyo ka ywech. Mirimba ogik koda e ono kute magalagala. Mirimba ogik koda e virusi momako piny. Mirimba ogik koda e mach malandre mawang'o piny. Mirimba ogik koda e tuoche gi kech. Gachiedh nade ka joga miluongo kod nyinga. Ere kaka onego watim ka mirimb Nyasaye obiro? Ere kaka onego wabedi ka mirimb Nyasaye o? Ere kaka onego walem ka mirimb Nyasaye o? Ere kaka onego wakal yamo gandaki gokela gi thuonde gi thomoni ka mirimb Nyasaye o? Mano e wach Nyasaye omiya thuolo maber. Unawuoye kodi dhako dichuo, unawuoye kodi jayalo jalweny, unawuoye kodi kijana nyako, unawuoye kodi in ma thuolo timore ni mondo iwinja. Nyasaye gi nyalo gi tekone, en tie korona ok bwoge, en tie pok oloye, en tie gimotame onge, en tie nyalo gi tekone e lwete, en tie yamo winje, en tie chunje winje, en tie midhiero winje, en tie tuoche winje, en tie virusi winje, en ema wapake wamiye duong', en e kar pondo, en e lwanda, en e karwa mar geno, en e kuot, en e ng'wono, en e chang, en e warruok, en e ler, en e loch, en e teko, en e odunga, en e yath minyalo muonyo, en kende kende walere matin ne oganda mag Nyasaye. Po nono mirimb Nyasaye oa, po nono mirimb Nyasaye obiro, po nono mirimb Nyasaye nitie, mayiengo konde mag piny, mayiengo rangeye, mayiengo miere, mayiengo joteko, mayiengo joloch, mayiengo nyaka jolweny, mayiengo nyaka kanisni, mayiengo nyaka jomowar, mayiengo nyaka joma nigi mwandu. Wach monego tim en ang'o? Mane wach ma Nyasaye omiyo Suleman, mano ruodh Israel, nonego tim nang'o? Joga miluongo gi nyinga nyalo yudo thuolo, nyalo yudo kar tony ka giduogo ira ma gimanya an Jehova Nyasaye, ka gilama giweyo yoregi maricho. Richo kelo mirimb Jehova, richo kelo chwat mar Nyasaye, richo kelo chandruok, richo kelo midhiero, richo kelo ywak, richo kelo kuyo, richo kelo tho. Richo kelo achiedh nade. Richo kelo kuyo maduong'. Wawuo kodi kama ineno initieno. Wacho ni ka joga iluongo kod nyinga nyalo bolore nyima, nyalo ywakna an Nyasaye, nyalo loko ngimagi magipar ni wan gi Jachwech, wan gi Nyasachwa, wan gi Ruodh polo kod piny. Nyasaye mak lo, Nyasaye ma bade tek, Nyasaye ma ono, Nyasaye ma rambi mar maka, Nyasaye ruodh lweny, Nyasaye manochung' ndalo Jehoshafat, Nyasaye manochung' ndalo Joshua, Nyasaye manochung' ndalo Ayubu, Nyasaye manochung' ndalo Misiri, Nyasaye manochung' ndalo lweny manoganda mag jo Nyasaye neno midhiaro ndalo Daudi ka Jesse. Nyasaye no pod nitie, en achiel nyoro ma nyaka chieng'. Nyasaye manochung' ndalo Joel ka bonye ochamo piny, ka piny dede chamo, ka midhiero mako piny. Nyasaye no pod ngima, en ema walere, en ema wawuoyo kuome, en ema wating'e malo, en ema wachoge, en ema waluonge, en ema waywakne, en ema wadhi ire ka olo chunywa piny. Kawuono jalweny, kata mirimb Jehova oseoa e piny, be inyalo dwaro Nyasaye? Be inyalo dwaro Jehova? Be inyalo dwaro wuon warruok? Be inyalo dwaro wuon ngima? Be inyalo dwaro wuon nyalo? Aluoro Nyasaye maduong', Nyasaye marambi mar mbaka. Muma lero niya, mirimb Nyasaye kobiro, mera kama bonyo chamo ok onge tugo, kama koth ok chwe, piny otimo terari, piny otwo, piny otimo ngoro, kanyo onge tugo, kama yamo magalagala mag tuoche odonjo e piny, kanyo onge tugo. Wawa wuo kodi ka pachi oyelore, kata ibed ng'ama pache ming', pachi dwa noyelore. Ma e kinde midware jolamo, ma e kinde midware jomochung' oyie, ma e kinde midware joma nyono piny, ma e kinde jomidware e thuondi mawuok oko e pap to wacho na adier adier adier. Nyasaye kende kende. Ji odog ir Jehova, ji odwar Nyasaye mangima, ji olam Nyasaye, ji oter ywakgi gi chandruoge e nyim Ruodh Muma. Muma lero niya, noganda mag Israel mane iluongo gi nyinge ka gidhi e hekalu kama Solomon nosewalo ne Jehova, ka giywakne, ka gilame, ka giluonge, ka gisaye, ka giting'o nyinge malo, ka giolo chunygi piny, ka gipuodhore kuom richogi magalagala, kuom timbegi mag chode, kuom timbegi mag miriambo, kuom dwanyruokgi, nyaka kuom wuotho ne ji gi weche magalagala, kuom juok gi duge, kuom timbe mag mirieri, nyaka timbe mag mudha. Ka waweyo jolweny, Muma lero niya, wanadog ir Nyasaye, Nyasaye nobenwa Nyasaye, Nyasaye no anwa malo, Nyasaye nogole tuo, Nyasaye nogole yamo, Nyasaye nogole chandruok, Nyasaye nogole midhiero, Nyasaye nogole yamo, Nyasaye nogole wiye mag galagala mane ji atara. Nyasaye nochung wi ji kendo joma wigi oselugo. Nyasaye nogonyo joma jochiende osemako mateka. Wach maler gokinyi en iwinjo jalweny, chunyi onego yawre. Iwach niya, ere kama bonye ochamo, ere kama mirimb Nyasaye oaye, ere kama gik magalagala mag dera omako minyalo neno e ngimani, minyalo neno e rangai, minyalo neno e piny, minyalo neno sani ka weche tek. Haleluya! Mumba lero niya, Nyasaye maduong' ka joge odok ire, wach madimi watony, wawuog e mirimb Nyasaye, wawuog e midhiero mager, wawuog e yamo maywak, ok odewre ni chalo nade. Ji onego odog ir Nyasaye, dhano onego oywag ne Jehova, chwo onego oywag ne Nyasaye, jodongo onego oywagi, jolweny onego oywagi, rangeye ji onego odwar Nyasaye, miere ji onego odwar Nyasaye, ji onego onon chunjegi, ji onego onon timbegi, ji onego onon yoregi, ji onego onon kaka gidhi, mondo wadog ir Jehova, Nyasaye maduong' mar loyo, Nyasaye mapok olo, Ruoth mosiko ma nyaka chieng', en gi teko, en gi loch. Wuoyo nade sani? Ere dera maywak? Ere yamo magalagala? Ere chunje magore? Ere Goliath mathiano? Ere gima wang'e tek? Ere gima wang'e kwarno? Ere gima ywayo ji? Chalo nyam koso? Ere nyamanduklu koso? En ang'o mawuok oko? Wan gi wach achiel malero kode sani, mana dhako achiel, mana dichwo, chunye dwaro Jehova, kod iwinjo tho ema nego ji apoya, yembe magalagala makudho ma ok ong'e, tuoche ma onge yedhegi. Mana in Jehova, in e amwonya madwaro, in e andela ma an go, In e geno ma an go, in e yie masenyono, ok odewore, nomaka kanye, ok odewore, notimo penjo nade, ok odewore, nokudho nade, mano mirima, mano boka mar Joab, madwaro chwo kod mon ma chunygi oyiech, kadwaro Nyasaye, kagiwacho niya, mana in Jehova, mana in Nyasaye nyiseche, mana in Elroy, mana in Makadesh, mana in Eloliam, mana in Jehova Shama, mana in Jehova Jireh, mana in Jehova, in emiromo. Jalne manyalo tony. Chine ywa ji tere liel. Chine ywa ji nego. Chine ywa ji ketho. Mana dhakono. Morwako yie ne ode. Morwako yie ne chwore. Morwako yie ne rangaye. Morwako yie ne dalane. Biro neno Nyasaye. Milaro kod okinyi. Jehova ma bade tek. Sama Israel ne dwa Misri. Muma lero niya. Chine mag tho. Malaikine mag tho. Nolimo piny Misri. Oganda mag Israel nomieno sisi kod dhoudgi gi remo. Chunje mag thogo ne kalogi oko. Kata mana sani joma omieno remb Yesu. Nyarombo mar Kalvari. Tho biro kalo. Korona biro kalo. Chunje biro weye. Biro dong' ka ngima. Nodong' kod yiedo. Nodong' ka an podi. Nyasaye orite arita. Gone Ruoth erokamano. Yudo wach ming'ado. Kawuono ne joma ler. Dwa dok ir Jehova. Dwa luongo Nyasaye mondo owenwa ketho. Kuom nying Yesu teko. Iwinjo kawuono ni mana ng'ama oweyo richo, moweyo timbene, moweyo yoregi maricho, moweyo pache, moweyo wuodhe, moweyo timo galagala, modagi ajuoke, modagi bilo gi ndagla, modagi nyiseche milamo, modagi yore maricho, to dok ir Jehova. Ere wach mademi Jehova dichang piny. Muma lero niya, ka waweyo ma wadok ir Nyasaye, ka waweyo ma waywak ne Jehova, ka waweyo ma waluongo Nyasachwa, ka waweyo timbe maricho to waluongo Nyasaye, Nyasaye maler, maonge mala, onge chilo, maonge richo kata achiel. Muma lero maber. Ngima nitie, geno nitie, kwe nitie, loch nitie, hawi nitie. Nyasaye chak ting'i malo kendo. Iluor ang'o? Mirima Nyasaye to osebiro. Ruoth yieko joge. Ruoth koro yieko thuondi. Ruoth koro manyo chunyi. Ni yie mar ogik ang'o? Piny nyalo kelo wach mabiro magalagala. To joma ler notim nang'o? Ondiki niya, ka mise okethore, joma tir notim ang'o? Sama mise okethore, Daudi keche sewacho, ka mise okethore, e Saburi 11 matindo 3, joma tir notim nang'o? Wachni mawuoye, jo Nyasaye notim nang'o? Ka weche richo kama, ka wach tek kama, ka ji ywak nyaka jotelo, ka miere koro lorore, nyaka sikunde giloro jolweny, tije be ji ok nyal dhi, wach obiro e piny magalagala, joma tir notim nang'o? Joma owar biro timo nang'o? Joma luongo nying Yesu notim nang'o? Jo Injili biro timo nang'o? Mine mowar biro timo nang'o? Iwinjo? Mano e wach achiel, gima kelo chang, gima kelo resruok, wach makelo dwoko, wach makelo geno, en dok ir Jehova, Nyasaye mar loyo mar kwe, Nyasaye ruodh ume lwenje, ruodh ataro ngala, jaduong' mar jodongo, raboni ruodh warruok, simba jateko, mano kende kende ema nyalo wage ng'ato piny, kata jochiende nyoka lakgi, kata jochiende nyo chwado lwetgi, kata jochiende nyo ataro mar wach mar dwarowa, kata jochiende kudho gi weche magalagala, kata jochiende nyo wuok ne tung' piny, jok mater modwang'o Yesu, jok mater mochomo Jehova, jok mater mochomo Ruodh Muma, jok mater mochomo Ruodh ngima, jok mater mochomo Nyasaye makla, kata mise yiengre, kata piny ywak, kata chiedh nade mako pek, kata baga baga tuo, e nying Yesu ja Nazareth, onge gero lweny mano losi joma ler, mano lo joma oyie, onge gero lweny mano ataro mar yie marwa, mano lok yiewa, onge gero lweny mano odhi mano be, mano tamwa mwama, mano ng'amo yie mowacho niya, iwinjo Jehova ichango pinya, iwinjo Jehova ichango kotha, iwinjo Jehova ichango oda, iwinjo Jehova ichango ohanda, iwinjo Jehova ichango tija, iwinjo Jehova ibiro chiela, nera in e Ruoth mageno kuome. Wacho nang'o? Yie mar Yesu ja Nazareth en ema onego wating'e malo. Wera ne oluongwa ni jo Nyasaye, oluongwa ni jolweny, oluongwa joloch. Wan joloch mar joloch. Erokamano ne Nyasaye. Onge gima tek matamo Nyasachwa. Ma e sama koro ji onego ting' malo. Ma e sama koro ji onego lamie. Ma e sama onego ji onyone piny. Ma e sa monego ruoth opandwa e kind wasigu, e kind riegi, e kind aserni, e kind gik ma lekegi ochikore, e kind gik ma galagala, e kind chunje moting'o wigi. Ka ng'ato oluoro Nyasaye, ma Roho Maler odak kode, ka ng'ato oluoro Nyasaye, ma nyalo mar Nyasaye odak kode, ka ng'ato oluoro Nyasaye, moywak e nyim Jehova, kata mana sani ineno jaricho dwaro Yesu owar chunyi, kaw Yesu owari sani, kaw Yesu mondo oresi, kaw Yesu mondo okechi, kaw Yesu mondo ochangi, kaw Yesu mondo ogonyi, kaw Yesu mondo oloni lweny, kaw Yesu ja Nazareth. Ok odewre ni masich piny wacho ang'o, ok odewre misich piny wuoyo nade, ok odewre lweny piny wuoyo nang'o, ok odewre yam piny kudho nade, ok odewre chino iwacho ang'o, e nying Yesu ja Nazareth, kaw yie. Kaka yie, kaw yie walam, wira Nyasaye nitie, ma japokolo, simba nigi teko, nula nigi loch kod nyalo, en ema romo ma nyaka chieng', apako sulwe mar okinyi, jaler mar Kalvari, Yesu jowinj amuomo, en ema onyalo kalo kodwa, en ema onyalo menyo kodwa, en ema onyalo minore kodwa, en ema onyalo umwa kendo pandowa, en ema onyalo changowa. Haleluya! Yesu amuonya, Yesu laktar, Yesu brigedia, Yesu komanda, Yesu teko, uma mumo lak jonyiero, akelo makelo gima onge, ogula magolo ji anete, apaki ma nyaka chieng', nyingi mondo dung' ma nyaka chieng', simba ya, ah, kaw yie koro, walam kodi Nyasaye jalweny, kaka yie miremb Nyasaye, ichungo kod lama, miremb Nyasaye, chungo kod we richo, miremb Nyasaye, chungo ng'ato dok ir Jehova, mano ema walam kodi Nyasaye sani. Nyasaye nitie, Jehova ngima, Nyasaye nigi nyalo kod loch, en kende kende mosewale. Yud duong' ma nyaka chieng' sima nyaka yuda, yud duong' Ruoth Ataro Ngala Ruoth Owarwa, yud duong' Nyasaye makla Ruoth Kwe, inyon jochiende magalagala mag ura, inyon jochiende magalagala nyaka mag gugi, nyaka mag tuoche moonore e piny, inyono yamo ka yamo e miere kod chunje mag jogi ya malo Nyasaye tara maduong' jochiende wane teko mar badi sani ne ng'ama oyie ma chunye oyiech ne ng'ama oyie ma chunye oyawre ne ng'ama oyie ma chunye ochoto e nyime ne ng'ama oyie madwaro mondo oneni Yesu ne ng'ama oyie madwaro mondo otony e bad jochiende ne ng'ama oyie madwaro otony e kok Satan ene madwaro walam kode Nyasaye ka yie mar oseidhe sani ne Yesu Kristo nitie timo gik madongo walam Nyasaye agoni ni erokamano amiyo nyingi duong' shima iramo ma nyaka chieng' ng'ama chalo kodi onge ia malo simba nyaka yuda igony dhako igony dichuo ia malo kichango piny ewa bwana ka alami Nyasaye ni mondo iwene warichowa iwene waketho kaka piny iwene waketho kaka dhood Luo iwene wakethowa kod timbe iwene wayore wa Nyasaye magalagala ikechwa Nyasaye ipandwa e kindeni ma tho biro magalagala ipandwa e kindeni ma dhano ywak koni gi koni ipandwa e bwo remo mane ochwer e Kalvare ipandwa e nyalo mar tekoni imiyo wakal ngera imiyo wakal andaki imiyo wakal e yamo imiyo wakal thumoni imiyo wakal okela imiyo wakal jashigu imiyo wakal ka wangima imiyo wakal ka wating'o yie imiyo wakal ka watimo neno ni ka ok in Jehova jasigu dinyo tiekowa ka ok in meja piny dinyo lal kodwa miru ka ok in ratego yamo dinyo negowa iwinjo Yesu meja wakal ka Israel mane okalo nam makwar magineno badi mar loyo badi mar orie mar uno mar maka iwinjo Nyasaye wasigu gi rondo itam chuny korona imak chunye magalagala imak yamo maricho imak chunye momako ji ah Nyasaye maduong' ichanga pinywa ichanga Kenya ichanga pinywa ichanga Kenya ichanga jotelo ichanga jogi rabi ichanga yore te mondo ji one teko mar badi agoni ni erokamano ine pi wang'a kod sayo ine ywakwa e nyimi Nyasaye ine Nyasaye mang'won gi wang'i mar ng'wono kod kech ia malo kilochonwa e nying Yesu Kristo akwayo amen. An ma wuoyo kodi an misumba Nyasaye Pastor Alfred Odoyo. Nyasaye gi ng'wonone otimona ng'wono mar wachne mayalo e piny makongeni. Nyasaye kotimoni ng'wono mondo waradi e wach manade ma chunyi wuoye, an timo nakonyi. kuom mich ma Nyasaye oketo kuoma. Rwaki yo minyalo yudago en namba mar 0723396805 kata Airtel 0101 396805 0101 38396805. Nyasaye mondo ogwedhi mondo mi okwe. Yesu Kristo nigi teko, onge gima tame. Jochiende mag luoro ema wadir tenge to wachunge mara. Nyasaye nitie, Ruoth pok olal, gima osetame onge. Ngima wa Yesu opando, opande Kalvare. Ngima wa Yesu opande rembe, chom Yesu tir to wang'i Kalvare. Nying Yesu duong'. Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom. Amen. Olimo ya osiepa yugo.